gi Collins Okaka. Orenjo kaunti Siaya komedo Mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Science and Technology kod jokanyo mamoko koro wuok oko mar ting'o malo weche mag pur ma bende nyalo konyo e kedo kod nok mar chiemo e kaunti na Siaya. George Amolo miyo waler mathoth kowuok e kaunti ma Siaya. The reasons that we are here and we are doing partnership is because we found one way of partnering in terms of resources, in terms of knowledge, in terms of skills, and that is one way the university is using also to reach out to the community. We partnered with Avepo because, as you can see, Avepo is doing very well. You can see the technologies that is exhibiting. So we are here to be felt by the community. We want to impact. We want also to contribute to sustainable agri-food systems, sustainable food security. Mano jatelo mochung' ne tiegruok e weche mag pur e Mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Dr. Romana Mbinya mawacho ni thor margi maduong' en manyo kaka ginyalo konyo e tieko nok mar chiemo e kaunti ma Siaya ka opuoyo yo mar rowere sani koro osechako mako godo weche mag pur. We are also happy our young people are showing up in large numbers. As you know, we have been talking about youth in agribusiness. Anytime you bring them to the field days and they are able to see what can be exhibited, especially along the whole value chain in agriculture, it gives them an opportunity to see what they can do. So we are here also to expose our young people and also to encourage them that farming is not just about going to the farm. There's so much that they can do. There's so much that they can contribute to. No wacho wechegi e kinde manyo gi bago tiegruok ne jopur e puodho mar Avepo Smart Farm kama jata yore tich mar Julius Okoth nofulo ni sani gima gijiwo en tiegruok e yore mag pur kokalo e lony manyasani. Kaluwore kod challenges mosebede e weche mag production kaachiel kod dwaro malach mar chiemo, wanwang'o nonego lony bedie e kaka watimo giwa mag pur, to me momiyo wakawo patika e farm ka mondo mi wapuonj jopur weche manyien ma osewuok ma gidwar ng'eyo e weche mag pur. Kake watude kaachiel kod migawo mar agriculture mar sirkandwa ma Siaya kaachiel kod University ma Jaramogi ka wakelo jolonywa kaachiel mondo jopur oyud rieko madwarre e tieng' manyasani yor pur kod pith. Magi giwacho ka director mochung' ne weche pur e kaunti ma Siaya Migose Vincent Okoth bende luwo ni sani Siaya nigi chiemo moromo mana nikech weche pur e yor lony manyasani. Wabiro mondo wariwre gi jopur gi stakeholders mamoko mondo wapuonjore mbinu mopogore opogore ma japur nyalo tiyo kodo mondo med yuto mare. Siaya ka nyalo wacho sani ni kaluwore kod weche mag chiemo, Siaya ni wan maber. Jo pur mawa osetiyo matek to kaluwore gi support mabende sirkal ma Siaya ni osemiyogi. Waneno ka sani jopur mor kendo kata kiwuotho inyalo neno kaka cham chal nikech sirkal osebet ka konyo jopur gi fertilizer, wakonyo gi kodhi to kendo bende wasebet ka wapuonjo jopur. Ka japur Cecilia Nyateko Dera to koro duoko mana erokamano makende. Asebedo japur kaluwore kod puonj ma asebedo kayudo kuom Avepo, osebedo ko gaida kendo osiko kopuonjowa kata mana through radio. Kibiro e dalana sechegi okinyal koso gimoro kata rabolo micham. Onge gima koso kata mana jamni antiere go nyaka gwen to mana kokalo kuom puonj ma Avepo osebedo ka puonjowa godo kar kae. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka.